wewe quote wewe Elisha wacha malize wewe gima na wacha sani kinyo side money opposition it's Mount Kenya almost all of not all of them but kinyo kativa and the bloggers from Mount Kenya most of them support Ng'anyo iwindu supporting Ng'anyo no nyiso ni ya some of us support Ng'anyo but ntejo ma support Ng'anyo but pod gine gi support the government but majority ma support Ng'anyo ok support the government to jok ma Ng'anyo gi eki gitemo infiltrate Ng'anyo gi to ino kiwiano nyithinde jotelo ma support Ng'anyo gi kumora mora ka dhi angoa Ng'anyo kaso inti waso ni onge shida ka gi fund Ng'anyo jomoko dhi ogore nono to una ngoa jomoko gore no to gin gi yueyo koro Ng'anyo is right but kama koro jo siasa dodonyo mondo chulji odhi Ng'anyo it's not a right anymore cause all lose value all lose the importance mar Ng'anyo cha kane jo wuok last year ne dhi Ng'anyo ne so at the moment itemo wacho ni nitie jo siasa ma chulo jogi mondo dhi Ng'anyo nitie joma chulo mondo dhi Ng'anyo in gi evidence ina yes nitie joma chulo mondo dhi Ng'anyo in gi evidence okay now jogo kuma samoro oseloko pachgi ni koro ni ok gi support Ng'anyo kata samoro maybe beda chiel kuom jogo kuma nie paro chiel kod jok machal kaka Elisha gini joma chalo kaka un Samuel Makoure gini ni winjo kanyo endo ka Elisha ne otemo wacho ni mago jok mane oneno da obedo gi Damascus moment to tutne ineno kaka wasaliti kata jogo kuma ne ondhogo vijende mane temo dwaro ratiro ma kai nyalo wacha dong vijende mano to the leaderless koro ano ka to ne jatend vijende in anyway Caswell never said ni jatendu Raila magi wacho no betray gi no ko wacho ni jatendu the same right maingo e mango iwinjo right to choice e maingo te mango e Raila nigo te maun godo iwinjo koro Kenya loto ni an ka make choice na ta betray to at the same time ni wacho nango I'm not your leader iwinjo koro if you are leaderless to ere gima miyo pod chandi ka jomoko timango owuok kodwe paro mopogore koro un pushuru ingeni gini Gen Z temo kere chalo ngama for example une chiro to wauso gwen wate to ini uso broiler to ana uso kienyeji koro because ni ana uso kienyeji ti uso broiler oningo ngata manyiewo broiler nino oningo wagoe oningo ukikwamie chance iwinjo maana gima Gen Z timotimo maana gima Gen Z because ni koro